Ni kare nitiere Alego Town. Wacho ni oya Alego Town. Thoth ji okia ni nitie Alego Town. Aya, nitiere weche motenre kod pur kendo iwacho ga ni ogandawa gwenge mag Nyanza sani koth chwe. To kapok wadonje mago matut motenre kod wachni, nyiswa ni to king'iye gi wang' mar jalony e wechego mag pur, ere kama inyalo kete pur ma Nyanza? Wasegik kanye? Pur ma Nyanza wasegik kama ber. To kama ber no ero nyiso ni onego wabed kama ji koro chako go mbaka, loso pesa ka girango kaka ndalo ma gin go kata puothe ma gin go opogre. Nitie puodho sani minyalo loso kuom rombe kende kata gwen kende kata dhok kende ma ma ibiro yude chak. Lakini gima duong' machando ji kanyo ero en ni puonjruok gi kama ginyalo yude weche makonyogi ema pod ni chien matin. To gima wawach ni nyikwa Ramogi ni wang'eny kabisa e chenro mar pur nie e Kenya kae. Kendo joma ng'eny sani biro konyou kata kudwa puro gik moko mikowo oko. Mar ariyo kendo maduong' kabisa en ngima mantie Nyanza kirango koth machwe gi liet mantie gi lowo ma wan go. Iyudo ni pinje moko e Kenya kae kawo ndalo 60 pidho gimoro mondo gikow oko. To Nyanza kucha to gino kawo ndalo 30 kata 34. Koro ing'e ni wan nyime. Erokamano. Awinjo kiwacho ni nitiere oganda ma